ne jopiny gi penjo maber. Aduye wacho ni president kobiro iwachi graduation to onge gima penje. President ma Kenya kapok odhi region moramora oromo gi jotelo ma region no to go mbaka. President kobiro kamoro ngatie gimiluongo ni holding room kamo donje daka moko 20 kimie briefs. Penjo maduong' en jowagi wacho ne gango. Bati ka president ochung' kondele to mi microphone iwe mtoka. Tiwacho ni president ndara mowuok Kisumu kadhi Busia oklore kanyi midhi maki kichwadi. Gima kelo wai penjo en openjo no oyienwa ni gine gidonje sirkal iboto map agenda koro onge gima de giwach emomiyo giwuoyo sani. Jakom nyocho tho kowe gimiluongo 10 point agenda. Jaluo kata mbunge man mosechung' ka president Nyanza ka bo wach compensation ma joma nohinyre. Raila nokete asan enda. Mara rio president kani wachno gik mwatimo imbe jatendi wuoyo gi jatend. Yes. Ansani example ugenya kumwawokie. Samwa wuoye ni ntie kamiluongo no kwala. Ntie affordable housing dhimbele, ntie market Olandi. Okay. Kidhi ugenya kumiluongo no Kanyumba, Olandi chiro. Right. Dweche ariyo mokalo nyocho Olandi ndara mowuok Sihai to dhi kamoro ni Inungo to luoro Jera to dhi nikeche jatelo nitie mindiko no president memorandum tiwacho ni nitie miwalo go isiro. Nyaka jotendwa ma ODM we wach mapamo tutam ma wach gik machando jogi iwach kambe iwach dongruok ai kochopo higa manyien eka wachak kwaya ma tutam. Okay. Sani